final mag tuke gi Australia ma bende ondamo margi mar adhula ni malo kata kinyo rang'iny margi mar tugo ne ni malo kanyo nikech kanyo ma bende nitie jatugo no matugo e club no mar Chelsea iluongo ni Kerr kanyo endo ma bende en striker mar Chelsea waseneno kotugo tugo eko mag Women Champions League tugo eko mag Women EFL kanyo endo ka bende en bende loyo gol mokwongo kanyo endo ka bende team no mar Australia norodho Kenya gonda riyo kuom ling. Aparo ni en puoch gi pak ne team no mar Harambee Starlets nikech king'iyo kaka ne gitugo kata obedo ni samoro buoth moko nobedo but maendi bende ne en kanyo endo yorno ma bende giikore godo tugo eko mag AFCON kendo maendi onyiso kata onyiso pinje eko mag Afrika ni gitang' ahinya nikech Kenya biro marach e kasuku. Yani nyocha wacho ka chieng' cha ni Harambee Starlets ok en team ma ochopo kacha kibahati. Fred ka ng'iyo kaka Starlets otugo tuke mag FIFA series anya wacho ni Starlets otimo maber kabisa nikech king'iyo yo mancha Australia goyo godo gine piny mar Malawi nogo Malawi gonde 5 to ka Harambee Starlets no logo gonde 2 kende mano romo nyiso ni Starlets ne nigi ikruok makare kendo king'iyo kata kit tugo kaka ne Starlets otugo anyalo wacho ni Odemba noloso team kendo team mar Odemba ne en team ma anyalo wacho ni en team manyalo miyo ji bed gi geno. To Fred tuke gi anyalo wacho ni nitiere gik ma otimore ma wanyalo wacho ni king'iyo kaka ma e thuolo mokwongo mobag tuke gi Fred to iyudo ka mondo en tugo mobag e rang'iny mamalo kata king'iyo kaka ne otim branding mar ginene mar tuke gi inyayudo ka alwora mar pap manyayo kumora mora nondik FIFA series to kiwe mano kata king'iyo kar jofwambo kaka nolosi yudo ka kuond go ndiki mana ni FIFA series alafu ma be tugo manyalo wacho ni bang team mar Starlets goyo ginene team nero mar India yudo ka ne oidho e thuolo mar kata mar world ranking ko idho nafasa beach nyaka sani kendo yudo ka e piny mar East Africa kata e alwora mar East Africa Harambee Starlets mako thuolo no anyalo wacho ni gin namba 2 e East Africa ka thuolo mokwongo yudo kama kanyo kod piny noero mar Tanzania mobedo ranked 121 ka Starlets gi sani obedo ranked number 128 ka iluwe gi Uganda mani e 146 to kendo bende king'iyo e ranking ni nyedo ka team mar Australia kata mane Starlets otugo godo Australia en team ma ni rang'iny mamalo kata king'iyo chung mar FIFA Australia en thuolo mar 67 kanyo koro manyiso ni Starlets gain experience to ma paro ni o boost confidence margi e kuok ne tuke go mag AFCON to kata kaweyo mano kendo kapod ang'iyo mana wach mar Harambee Starlets ni Fred gimachielo manya wacho ni nowuoke ne en kaka otim tuke gi Fred Kenya nochiwo thuolo makare mar neno ni tuke gi otayo noiro makare. Yes, en thuolo neno bende kana ng'iyo kanyo aparo ni anyalo wacho ni puoch gi pak ne ke Federation ma pacho ka indi mana FKF mana motelo weche go mag adhula nikech king'iyo kanyo tuke gi kire gi tuke go mag wakini tiyudo ka women rep te mawuok e regions duto te kata mana counties duto te ne nitie buora Nairobi kacha indi seche mar Harambee Starlets ne tugo kendo weche gibedo kanyo endo bende gi puonjruok moro matin e kanyo endo then gimano chako mora for the first time aneno ka oganda yuoro mang'eny e alap tuke nero manyayo mar neno tuke gi wang'eyo kaka tugo nero mar Australia gi Kenya nobedo kata obedo ni nyi Kenya ne ogogonde 2.
Yes, wacha msemo ko bedo maber office. Koro nyalo wacho ni nyoro no ko bedo maber gi Lilian. Kanyo ni ko bende coach Berlin Demba no loso bang tugo ni endi kanyo ni wanyaka kano loso bang tugo ni endi mabende Kenya no tugo kanyo ndo koda Australia. The girls did well support, and I hope that they'll continue following the Harambee Starlets and supporting us. Yeah, we shall see, because it will depend whether we have injuries. If we have injuries, if we don't have, so far we have a good squad. At least we've seen people that we are building the squad around. Now maybe if only there's a chance, there's a small chance that we might have a change of one or two. We're happy. We are very grateful to the Federation, to the government, and to FIFA for bringing this tournament to Kenya. We are happy that we've had a taste of World Cup, and we are looking forward to the real World Cup now. Yeah, look, it wasn't the best of games. We didn't control the game very well. All congratulations to Kenya. They came out, they created probably 4 very good chances, Maybe if we took our chances, it could have been worse. But look, I think it was an exciting game. I want to thank the fans. It was a great atmosphere for us. It's exactly what we needed to play against the parochial crowd, difficult conditions, and job done. Well, look, we came here because we know, these nations are unpredictable. We don't know sometimes what to expect, and all well done to Kenya. They put on a good show and played some good football, and sometimes exposed us. I got to see some players that I haven't seen much of. We tried a few combinations, so it was a good tournament for us. For us, it's important because we need to play against parochial crowds. When we go to the World Cup, and we might have Brazil and we play against Brazil, it could be difficult. But thank you very much to all the fans. Thank you very much to everyone at Kenya FA, FIFA for an amazing tournament. We got exactly what we wanted out of it, and I'm really proud to be here. Paro ni tugo maber kabindi parni koro Kenya biro ikore kanyo tugo ko mag AFCON bende biro tugi kindwene no marabirio e piny no mar Morocco kacha ni seche ko bende Junior Starlets ikore ne tielo mar 2 e tugo ko mag manyo tugo ko mag World Cup mar under 17 biro tugo tarik 18 ka bende ko pogore mano tugo ko mag under 17 Sekafa mabiro tugo piny no mar Tanzania bende gi korane kanyo ka bende gibiro de represent Kenya kanyo ko wer koda mago ko bende ka pod wana weche ko mag adhula wachore ni koro ni to apisi no mano mar Sekafa par ni en nini kanyo ka bende wachore apisi no mar Sekafa mabende ncheni piny no mar Tanzania sani koro ibiro duog bore Nairobi kama endi en winjruok no mano bede kinde pinje go mane bo Sekafa ka achiel koda FIFA ma bende romo ma bende no bede kanyo indo koda ker mano mar FKF Hussein Mohamed ka bende jatend migao mar chuke kumag tuke bende ne oyoro kanyo ka bende wacho kanyo ni Elijah Mwangi ma bende en jagoro mongirore migao mar tuke ka achiel koda FKF president Hussein Mohamed biro bedo kanyo endo kaka jogo kuma bende dhi bedo mbele seche go kuma bende apisi ni endi duogo seche go bende FIFA no golo omenda mar kanyo no $1,600,000 mar neno ni gikonyo Kenya gero pewe moko kaka lap tuke ne mano Mombasa stadium kanyo endo paro ni mano en gima per kasuku Fred ni wach mar gero pewe ma gero Kenya kage tinda se wuoye maol. Yes. Nikech king'iyo sani FIFA ogolo pesa idwa ni ber godo kata ger go alap tuke ma Mombasa. To the same Kenya yudo ka wan gi alap tuke modhuro to ok gine rang'iny mar FIFA. Ing'eni seche moko gimoro mako ka dhoga kani en ng'ama advice ga kata nyawacho ni advice FKF marwa. Nikech ing'eni deni gin gi advice moro ma wanyawacho ni miyo gi advice malong'o. Onge tiende wayaw pewe gi mang'eny Fred to bang' ndalo matin igundogi. Aparo ni sama ne FIFA oyie gero pap ni ne ginyalo wacho kata ni okay standard ma Kasarani pod ni piny wadwa maintain mondo bede e level mar FIFA. Koro ne FIFA no nego beni konyo wagundo Kasarani kata Not even Kasarani like pewe ma wan godo kage. Yes. Nikech sani king'iyo Kenya ka sani pap like county ka county nitiere pap Fred to rang'iny margi kata standard margi emok ni malo. Moko no chak ger 2013 Fred to pok orumo nyaka sani mago igadi nyaka samo wen. Aparo ni ng'eni maka gero gi piny owacho but kuma ng'eni koro FIFA oketo pesa lwet FKF. Ing'eni kata FIFA ne kawo mana pesa ma keto lwet FKF ema bro decide gima gitimo gi pesa. Ok ginyal wacho ni FIFA wacho ni giger pap alafu what of course chak ger paw ni to ochako okwamo gi e kodi.
ibiro chako ni wadito kode FIFA. Aparo ni gino ok en tim malong'o kendo winjo bed ni Hussein Mohamed gi Lange ong'iyane ni to pewe ma wan godo ogundh gi machal nade kata olos gi rang'iny mane. Onge gima wanyalo wacho nikech sani kata sani Fred king'iyo kanyo alap tuke ma Kasarani gi Nyayo magi e pewe madongo pacho ka minyalo wacho ni ka tugo nitie te kuonge ringe paro. Ng'ane kaka Nyayo noting'o tuke go eko mag series, FIFA series. Gin standard ma inyalo wacho ni en standard mamalo, lakini kibiro ng'iyo mag ka ginene biro ng'iye ka ibiro yudo ka Federation mar Africa biro ng'iye to dhi wacho ni alap tuke no pok obedo standard. Koro aparo ni gino winjo bed ni ing'iyo walos pewe ma wan godo obed standard ma onge tiende wamed mamoko. To wach mar Sekafa duogo anyalo paro ni kelo Sekafa Africa en ni e piny mar Kenya en gino ero maber kendo aparo ni ma achiel kuom gik ma Hussein Mohamed gi Mariga timo maber mar neno ni gibero adhula pacho ka kendo aparo ni ma dhi chiwo thuolo mang'eny mag yudo were kata yudo tije ne jogo eko madhi tiyo apisego. Yes, wanyalo kaka weche ne Charles Diego kama bende romo kama indi ne obede. Kuna uwanja wa Arusha uko more than 80%, kuna uwanja wa Fumba uko almost 70%, lakini pia kuna uwanja wa Dodoma ndio uko chini kidogo, lakini pia hauko kwenye mipango ya AFCON. Na ripoti ile imetupa highlight ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanyie kazi. Hauwezi ukaenda kwenda hata wanaokuwa na harusi pia kuna sehemu wanakuwa na vitu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunamefanyia kazi na ni vitu vya kawaida ambavyo viko kwenye uwezo wetu. This interaction alone, where we have a high level delegation from FIFA and from the different federation, is an opportunity for sharing experience and knowledge. Everything we put in place from accommodation to competition management, this is high level. And this is exactly what we want. And in terms of capacity building also for the staff, which is very important. We have 2 or 3 people outside from Kenya, but we use your people. Yes, kwa wale kwa mano ndo wangi tukiko iko mag volleyball kama wado ni timbe parni Kenya ni timbe areo tukiko iko timbe adek tukiko iko mag African Women Club Championship mabende dhi nyime pinero mari Egypt bamanero makairo tukiko mancho chako tariga par kwa chiel ka bende Kenya ni timbe no mano mar Kenya pipeline mabende mano bedo kanyo indo joloch maiga mokale tukiko iko mag volleyball pacho kae ndi Kenya ni timbe no mano tike thulo mar areo mano KCB ka chiel kora timbe no mar DCI tukigi eki madhi nyime bamanero makairo pino mar Egypt. Timo mar KCB wacho ni jakotugo maber ka bar ni gine group no mar da ka tugo mokwongo ne gitwado kanyo endo Vipers mar pino mar Nigeria sets adek kuom ling kama bende sets gi kine gitwado gi 25 duto te kanyo ka bende tugo machielo ne gitugo kanyo endo ka bende Kasuku aparo ni koda moko kuom duoko mabiro sewuok e tugo gi kama bende dhi nyime boma no mar Cairo. Yes, kendo ineno ka group si kanyo Fred enya wacho ni kanyo ma DCI nitiere kendo DCI be no yudo loch e tuke no mokwongo ma ne giloyo tim no mar KCC mawuok e piny Uganda sets adek kuom nono. To sets mokwongo set margi ne chalo kama 25-20 25 kuom 20 alafu machielo no rumo 25 kuom 16. Ineno ka tugo kata king'e duoko mar KCB Fred mane nigi consistency moro ma inyawacho ni KCB ne loyo 25-19 lakini mayudo ka pogruok oduogo bede. Kicha kiduogo ng'iyo group B kanyo ma oting'o KPLC inyawacho ni KPLC bende ne oyudo loch ka set ne mokwongo nogoyo ginene VLC mawuok DRC Congo nogoye sets adek kuom nono. Ka set mokwongo ne en 25-12 kendo ido ka tuke gi eki mag volleyball mangiso ni timbe mag Kenya oseyudo loch te tuke mag setugo giseyudo loch kendo gichako maber e tuke gi ma be nyalo wacho ni kalore kaka gitugo tukogi gin tugo goero ma nyalo wacho ni gitugo gi e rang'iny mamalo gitemo nyiso ndadho mar tuke gi kata rang'iny mar tuke gi e kiwango mamalo sana Fred. Kendo ido ka odichieng' ma kawuono ne nitiere tuke mane owinjo bed ni tugo ma kata KCB ne dhi tugo kanyo kawuono ka DCI tugo kar saa 1 mar odhiambo. DCI dhi tugo kanyo kod tim noero mar VLA mawuok DRC Congo kar saa 1. Aparo ni mano bende tugo ma obro keto
kendo wabro ng'iyo ni obedo nade. Yes. Wawuoyo kanyo kaka jatugo Deborah Jesanga no loso kanyo bang' KCB no choro kanyo tim no mar Vipers mar piny no mar Nigeria. From the first game today, it has been not bad. Sisi sema imekuwa vizuri juu tumekuwa na makosa at some point, but tumekaza, at least tumewin. Venye alianza hivyo na young players, at least anaonyesha kuwa anaendelea kutumotivate, na hiyo experience at least najua in the next game we will be tutakuwa na confidence na tutaendelea kucheza vizuri. Defense system on the net was good and our backward defense was good, but we lost a lot of services to this team that we need to go and rectify tomorrow in our practice so that we can go well in the future. At this stage, it's good to expose all the players. We never know who you need in the quarterfinals or in the semis. So everybody must be exposed. So long as we're leading in the scores, we have to expose everybody. And I'm happy some of them are standing up, some are still sluggish, so we need to improve on them. As a club and as a coach, we don't take any team for granted. So we are going full force in that team. If it is going to be easy for us, well, good for us. And if it's going to be hard, we'll be prepared to hammer them before they wake up to give us challenge. Yes, tukigia kitu kanyo yendo ala tukinero ma Al-Ahly kabende KCB se chakolo tuke mara reyo kicho kanyo tim no mano mar ARS kabende set mo kwangro ga prario ga bicho chiko prario ga bicha pangwen prario ga biche apar kod abirio ko wer kod mano yendo kapoko ka yueyo kanyo yendo wanyo tukunero mar cricket kamado kanyo yendo ni pani yero mar cricket idhi tim kanyo yendo tarika par kod chiko mar dwe ni endi mano do ndala dek kende kanyo yendo kabende parne PM ni endi osebedo kanyo yendo kod midhiero yoro kone kod kocha kabende jatend migawo mochuno weche ko mag tuke pacho ka endi mano Salim Voria ne ogolo chik mondo nigi tim yiero mapiyo kaka nyalore. Ne gesa ni endi ji ariyo kende mowuok mar laro kom no endo ka bende jakom masani no wacho ni en kodok lero kanyo endo ka bende Bahavel Gahil majega 51 laro kom no endo ma bende gin kanyo endo koda former Kenya International Tom Tikelo majega 64 bende laro kom ni endi ka bende Gahil ne ogolo kanyo endo chenro mage kata mana chenro mabende en go odiochieng'no manyoro kata tino manyoro kabendo yango ni komie komni to biro neno tingo tugo ko mag cricket malo pani tugo ni mar cricket osebedo ka ywayo chien pacho ka endi Kasuku ingeni king'iyo tuke go ko mag cricket kata kaka kapoko tim yiero nyayo yudo ka jatend migawo Salim Voria nogolo chik kanyo ni yiero no winjo bende timo tarik 16 ma en odiochieng' makawuono kata kamano lokruok noduogo bede machuno ni yiero idhi time tarik 19. Anyalo wacho ni cricket osebedo ka ni chien Fred Patoka kendo ok en tugo moseket komi maino. Kura paro ni federation mare ko yier modhi bedo gi jakom dhi bedo mayot mondo mi gi touch chenro gi moloyo kopo ni sani ng'eni en chenro mitayo edu kata e mabul machielo mopogore gi mar cricket. Koro ka giyudo ng'ano ero mawinjo cricket maber kata jatelo mawinjo cricket maber dhi bedo mayot mondo mi chenro margi obed makare. Yes, wawinjo ne kaka iluongo ni Bahavel Gahil ma bende laro kom no endo kata jakom mar cricket pani gin ji ariyo kende mochung'e kom no ero mano mar chairman kanyo endo kata mana president mar dulieri mano mar cricket federation wawinjo kano loso seche kuma bende nogolo kanyo endo manifestos mage otino manyoro. I will be having my team, the development team. We're looking forward to make sure that the women's development is never ignored. Inclusivity will be there. Yeah. Most important thing is the high performance center. We don't have a high performance center in Kenya here. We want to make one. And when I say we want to make one, mark my word, I'm going to make one major high performance center in Kenya. Injection of money. Now this is the key thing. I'll have sponsors. We're talking to quite a few sponsors, companies or corporate companies to sponsor us. But the only question I was getting is that who is there on top? Maveshi, if you're there on top, we are ready. Yes, manaka ne chalo kanyo endo history ko binde kurugu ko embe odwani okaw komnindo keto wacho ni en komie tijno to bro neno ni oketo tukego iko mag cricket duoge wange pacho ka endo wakawiye moko ko duogo to wangiyo tukego iko mag ngweche kanyo iden to koro ngwech ko iden to chalo nade kitukego iko mag African Championship kachiel koda tukego iko mag World Relays mabende ringo dueni endi kidweno iro manyien.
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Yes, machiegni kendo wadhi nyime kanyo e yonero makare gi chino nieri mano mar chal mar peyo chieng' nieri ma kawuono kanyo endo ka bende kwadhi nyime kanyo endo tuke go iko mag ng'wech wayudo kanyo duolero mochuno weche iko mag ng'wech e pacho ka ende mano The Kenya Athletics koro to yiero timbe ariyo mag relays ma bende biro telo ne Kenya tuke go iko mag World Championship ma bende biro bag kanyo endo Gaborone pinyero mar Botswana kaachiel kod tuke go iko mag African Championship ma bende biro bag kanyo endo Ghana. Chino makamagi kendo tim yiero no eno ma bende jotim seche ma bende chiwalo jong'wech ma bende dhi telo ne Kenya e ng'wech go iko mag African Championship e alap tuke nero mano mar Ulinzi Complex e Bwore e Nairobi kacha indi ka bende parne tuke go iko mag World Relays ma bende biro bagi e Gaborone ka bende pinje go iko mag Afrika ma bende biro dhi e piem gi kioro piny nero mar Gabon ma bende gin host nitie piny nero mar South Africa, nitie e piny nero mar Nigeria kaachiel bende gi Kenya. Mago moko kuom pinje mag Afrika ma bende ogen ni biro timo maber e tuke go iko mag ng'wech ma bende idhi bagi kanyo endo ka bende tuke go iko mag Africa Championship ma bende dhi bag Ghana Kasuku. Duol ni endo yiero kanyo jong'wech matindo ka bende koro to ma en thuolo bende gimiyo jong'wech gi eki mondo mi odhi onyise chia margi ma bende gin gi weche go iko mag ng'wech. Iparo ni mano chalo nade? Chalo ka gima Athletic Kenya goyo kwano gi jong'wech matindo gichako kelo ka bende gitimo ikruok ne tuke go iko mamoko machalo kaka World Championship kaachiel kod tuke go iko mag Olympic. Ing'eni king'iyo Fred kaka tuke mag kata ng'we ma pacho kaka kosebedo katimore, yudo ka wan gi jong'wech ma anyawacho ni sani gin jong'wech mosebedo e pap ka kuom thuolo malach. King'iyo kata Hellen Obiri gin jogo eko ma anyawacho ni sani osekoma kendo gin gi experience e ng'wech. To nini Athletic Kenya thuolo mare kata kao okang' mar neno ni giyiero nini junior mondo mi odhi o represent gi tuke machalo kama. Aparo ni en strategy moro ma gidwa ng'iyo godo ni tuke gi kopo ni Hellen Obiri gini ka obiro oginene o retire to ng'agini manyalo kao korgi. Kura aparo ni ma en okang' makare kendo inyayudo ka dhi konyo kendo ma dhi miyo jogi thuolo mar nyiso were margi. Ineno kata kaka Ferdinand Omanyala osebedo karingo Fred. To sani kopo ni wayudo jang'wech moro maya piny kata mapod mayot, dhi miyo thuolo manyiso ni sama wan gi piem moro amora to wan gi jang'wech ma wan go gadiera kaka neno ni wan gadiera go Omanyala ni Omanyala dhi ringo 100. Koro mano bende aparo ni en gino ero makare kabisa ma Athletic Kenya kao. Weche go iko mag ng'wech podi pandi tuke go iko mag Bingo Fest mancho rumo pandi tugo nieri mar Bingo Fest nochake kanyo endo weche go iko mag bero talanta tugo nero mar rugby tugo nero mar ng'wech tugo nero mar adhula kaachiel kod tugo nero mar okapu basketball ka bende en wach nero mar manyo grassroots talent e kanyo endo ka bende jang'wech machon iluongo ni jaloch nero mar piem go iko mag piny mangima iluongo ni mano bagi tuke e piny nero mar Russia boma nero mar Moscow higa nero mar 2023 ng'wech nero mar mita 3,000 tichikruok e pi kata 3000 meters triple chess iluongo kanyo endo ni jang'wech ma bende iluongo kanyo endo ni Milka Chesem kata Chemes. Koro nito yango ni tuke go mag Bingo Fest en tugo nero maber gi jong'wech sana kendo sabedo ka okonyo jong'wech ahinya jong'wech go mag sponsors ka bende wacho ni jong'wech onego beni donje tuke gi eki kendo bende puoyo jogo eko bende nochako tuke gi eki kanyo endo ka bende inyalo paro ni tuke go eko ma higa ni endi nchorumo kanyo endo e dwe ma wantie ni endi alap tuke nero mano ma kata mane e gwenge eko mag Meru kocha chaendi ka bende tuke gi eki inyalo paro ka tugo nero mar adhula tim nero ma bende wuok Kisumu iluongo ni
tim no mano mar TBM mano bedo joloch tuke go eko mag adhula tuke gi eki mabende no bage Meru kachende gwenge ko mag Embu. TBM ni en achiel kuom klepe manyalo wacho ni gisani ok en club mora mora. King'iyo rang'iny ma TBM nitie, kidogo ng'iyo Bibi Bradford. Mage nyalo wacho ni gin timbe ma sani kama gin tiere, gin timbe mwinjo bed ni ing'iyo gi kabisa kata e league ma pachoka mar NSSL ibroido ka gin timbe ma sani perform. Koro aparo ni ng'wech machalo kama and then tuke mag fest gi chiwo ga thuolo maber ne timbe mawuok e grassroots. Kata kowe mano king'iyo chien kanyo cha wan gi ng'wech mane obagi nini Kapsabet. Ma yudo ka ne Athletic Kenya okelo jong'wech mawuok alwora mar Kapsabet kendo e county ma Nandi. Tinyado ka ne ng'wech manobagi mar neno ni ojiw kata ogol talanta kuom rowere kata jogo eko manie grassroots. Taparo ni gini kaen gima Athletic Kenya dhigo nyime to odhi keto Kenya e rang'iny mamalo. Milka Chemes mabende ne oloyo kata notiko namba 3 ng'wech go eko mag Olympic mano bagi bomnero ma London higa no mar 2012 bende koro nojo ng'wech ma pacho kaendi mondo ne otiyo kanyo indo koda tuke gi eki mag Bingwa Fest e bero karia mag ng'wech. Omiyo kaka noloso ka otenore kanyo koda tuke gi eki mag Bingwa Fest. I want to take this opportunity to thank Bingwa Fest for coming up with this event, which has really helped upcoming athletes, especially those who do not have sponsorship. And having this event, especially this year, it has really helped our Kenyan athletes and even Athletics Kenya and even our country itself by having our best of the best going to the relays and even Africa Championships. Right now we have known the best athletes in our events. So this is the best event and we request them to continue having this event each and every. Komachielo tuke go eko mag baseball iwacho kanyo endo ni Kenya owal jotugo mar 16 ne tuke go eko mag junior baseball mabende dhi bagi bomane mar Kampala pinyero mar Uganda kabende jotugo 16 gi eki no wale seche ko mabende no bag piem no ero mano mar national championship mabende no bag Rongai kacha endi kabende rowere eki thoth gi wacho gin rowere go mabende nie school kabende wach ni sani endi pod gibiro bede camp kapok gibiro gedok school kabende ichak ibiro luongi bang'e mar neno ni gidhi represent Kenya e piem no bende dhi bagi Kampala kama endi en achiel kuom yore ko mag bero tugo ko mag baseball five side pacho ka ni tugo mar baseball tugo nango en tugo ma anyalo wacho ni okenena okochal kata kaka dhula lakini en tugo ma imiyo ido ka ituge ng'enyne ga gi jogo ko ma Jia Beach kendo Jia Beach koni gi koni baseball da chalo ka tugo no ero ma oda chalo ka rugby to boken rugby kuro ido ka en tugo ma tugo gi Jia Beach ma koni gi koni and then ido ka ni tuge ga kama tin sa ni tuge ga mostly tuge indoor so tuge e open places kaka rugby wabile kana gi loso bang tuge gi ekine rumo Rongai kijituma sana juu najua teamwork ni better so nitakuwa wa coach juu mimi ni captain wao. I know you need aggressiveness and speed to be able to play baseball 5 well. The team will remain here for some times before they go back to school. Then we'll recall them maybe towards the tournament. I've realized great talent because Baseball 5 has grown in the country in a big way, and we are looking forward to a very competitive team. And you know, Kenya in the continent is leading the pack with other strong countries like Tunisia and baseball da chalo ka cricket ndi tugo moro mar chalo ka rugby en tugo ga maonge mpira gima kora makato jiwere ema confuse gi baseball but baseball da chalo ka cricket biro ka hockey kinge chalo hockey to baten koro onge kwajo onge kwajo alafu nini mpira mitugo godo bende duo matin moloyo mar hockey but kinge style mi bahe godo chalo ka cricket bende matin ko were koda mano endo tugo ko mag Champions League no tugi kanyo endo ka bende waido ni club ero mar Arsenal no wuka modhi gi tim no mar Sporting CP ko machielo tim no ero mar Bayern Munich koro no nyiso Real Madrid ni nok gi logi aloya kwa bahati
to ne gilogi kata ne gideserve loch kasuku. Fred kanineno pitch Bayern Munich gi Real Madrid. Yes. Mpira no nyo en mpira moro manya wacho ni pimo tek. King'io Real Madrid no biro gi paro mar dwaro duoko loch manogoe Benabucha. To kanyoro gidonjo nyedo ka jatugo Adagulai nolo gol gi dakika 1. Yen ochim mpira ni to en gol modonjo. Kae to iduogo yudo ka bang' dakika moko kanyo kendo Bayern Munich oduoko. Koro mpira ne en mpira manyo nigi tension kendo anyalo wacho ni Real Madrid notimo gimoro amora mane ginyalo. En mana ni comeback notamore. Lakini gima nomora e tuke gi Fred anyalo wacho ni kang'iyo tuk Atletico, not Atletico but tuk Bayern Munich to gi team mar Real Madrid. Jatugo Diaz gi Michael Olise. Anyalo wacho ni jotugo ariyo gi kama ne gia e England. Anyalo wacho ni timbe manouso gi sani ywak. Fuk no neno, Liverpool fuko neno kabisa. King'iyo kata yo manyo Diaz tugo godo Fred nyoro. Anyalo wacho ni en gima Liverpool sani miss. To company bende anyalo wacho ni otemo loso team, kata bed ni noyudo team moselosi, to temo loso team. En mana ni mpira mako company sebedo Bayern Munich season sadi ariyo. Yes. Doma season mabende season de mar ariyo. Inyedo ka kosebedo ko otugo en ingeni company sani tugo maonge pressure. Ina wacho ni tugo under zero pressure. To Real Madrid nyoni gi pressure nikech kata king'iyo La Liga, Real Madrid ni e thuolo mar ariyo. Ma be fuk me kinde gi Barcelona en points 9. To mano romo nyisi kuma gine nitiere. Kama tuke go chom. Manyiso ni Real Madrid nyo biro koikore. To kata kamano noyudo ka Bayern Munich koikore maber sana. Kwa chako ng'iyo tugo mane ni kind Arsenal gi Sporting CP. Anyalo wacho ni Arsenal no qualify kibahati. Yes. Nitie seche moko ma you just call a spade a spade. Seche moko ibedo ng'ama yie loch. Okay, you call a spade a spade. Kinyo design manyo okay, anya wacho ni game plan mar Arteta. Nyoro Arteta no biro gi defensive mind. To kata bed mana ni injury nitie Fred, to gima timore ni Arteta nyo biro kano dwaro ni mondo ogo draw nikech already no se yudo points adek koro no defend. To macharach nikech king'iyo kata kaka jatugo David Raya nyotimore gi mpira. Fred nitie tugo moro team moro sana nyalo wacho nodonjo Arsenal ma sani back pass ng'enye e team. Yudo ka Raya mulo mpira molo kata striker. Alafu jatugo Gyökeres nyalo wacho ni nyoro nonge tugo. Ka the entire 90 minutes, 60 minutes mano tugo. Inyado kano mulo mpira didek. Alafu king'iyo bende nyo onge that sharpness ma striker winjo bed ni bedo godo. Koro ponono ni Arsenal nyalo dok timo timine no timo cha. So it's not going to be an easy match against Atletico. Nikech Atletico ne gigoyo e group stages. To bang' go e group stages yudo ka sani Diego Simeone ong'e gimodwaro. To bedo ni oseng'e gimodwaro, ok onyal yie mondo mi Arsenal oduogo goye kaka nogoye cha. Koro anya wacho ni Champions League group stages dhi bedo matek, semi-finals dhi bedo matek sana, especially ne Arsenal. Nikech king'iyo yani chemistry moro manyiso ni team cha sani onge unless ni nikech magi bing'en tuke michak tuk tarik 29 Fred. Yes, anyalo wacho ni okombe mar Champions League. Awacho ni kawuono tarik 16. Last time nodhi France. Okane kodok Spain, England be okane kodhi German this time round. Okay. Anyalo wacho without fear ni PSG dhi goyo Bayern Munich. Sioni. King'iyo Fred, adwa koni gimomiyo okay, we defend gimomiyo wacho PSG. Ing'iyo Luis Enrique. Luis Enrique kaka opango squad mare Fred, en ng'ama anya wacho ni jotuke ka ong'eyo like en gi experience. Number one, king'iyo compare experience mar Luis Enrique gi mar company pod gamble. Alafu king'iyo bedo ni company nogoyo Real Madrid, anyalo wacho ni Abeola ma Real Madrid mano oginene mane oketi kaka coach bang' riembo coach margi mkanyo. Yudo ka en coach moro ma pod onge experience, mano number one. Alafu squad mare king'iyo jatugo Kylian Mbappe. Mbappe kata king'iyo kaka notugo kanyo nyoro, en jatugo moro ma inyalo wacho ni ok en predictable. Ok inyal ng'eyo kaka obedo. To squad mar PSG ponono ni PSG ok oyudo injury Fred.
Anyisi kawuono tarik 19 wabede kani. PSG chope final. Itane ka gero final kendo. PSG dhi donjo final. Wabiro ng'eni biro chalo nade kanyo endo. Wang'e kaka tugo nero mar Arsenal nochalo kata bed